Riwruok mar jochiw thieth mar Kenya Union of Clinical Officers ochano chako ng'anyo margi ayanga tarik 23 mar dweni e pacho ka mangima. Giywak ne telo mar migawo mar thieth ni otamore go sei ogirimiti margi kata bed ni ne gisechopo e winjruok ka bende gineno ni jochiw thieth mag clinical officers oweyo oko e thoth paro mag migawo no. Judith Omondi kod ler mar wachni. Jokanyo mar riwruok mar jochiw thieth mag clinical officers ka otelnegi kod jotelo mag gio bago ng'anyo kendo goyo tach e log tich mar migawo mar thieth. Giywak ma opogore kama oriwo dwaro mondo mi jatend migawo mar thieth Aden Duale oket sei mare winjruok mar tich magikoni ne giwinjore dweche 3 ma okalo, kata kamano pod onindo e log tich mar migawo no. Cycle ya CBA ni miaka 4. Kwa hivyo tumenegotiate 2 life cycle na tutaki kwenda ya 3. Tumemanage kufinalize kwamba treasury imekubali, SRC wamekubali, lakini kigugumizi imebaki kuwa waziri. Hii wizara imekuwa ni shamba la wanyama. Kuna wanyama wengine ni sawa kuliko wengine. Kuna wale tunaona wakiwa na mambo yao kutoka CS hadi yule wa chini wanashughulikia hadi wanapata. Jotelo gikoni osekawo gi higni mar twak e wi ogirimiti ni kendo koro chunogi mondo mi gichak ng'anyo tarik 23 dweni poni ndalo rumo kapok telo mar migawo mar thieth omanyogi. Kama hiyo signature itawekwa leo, basi kuna tahadhari, na hiyo tahadhari ni kwamba tarehe 23 tutakuwa tunaenda mgomo ambao haujaifanyika hapa Kenya, mgomo ambao haujaifanyika hapa duniani. And so we invite all of them. We invite them to come and join us. Na huu ni mwanzo tu. Kama hawatatekeleza yale ambayo tunaanza, sisi tutakuwa tunaalika wa Kenya waungane nasi tutafute haki kwa wote. Kaweche mamoko kama oriwo ndiko jochiw thieth mag UHCA yo maongirore bende gikoni nyaka chop kare kapok gitieko ng'anyo magichano bagono. Wamekuwa wakisema wanaoweka katika kandarasi za kudumu ama permanent and pensionable, lakini hawajatimiza hivyo. Tunataka kushukuru kwa sababu Mugala muwe na haki umpe, kwamba alipokuja hapa aliahidi kwamba atazawazisha mishahara, na hiyo ametimiza, hiyo moja tu, si ndio? Lakini mpaka sasa hawana barua ya permanent and pensionable. Na pili, hawajalipwa ile inaitwa ridhaa yao, ile ambayo ukishafanya short term contract unatakiwa kulipwa, inaitwa service gratuity. Judith Omondi, Ramogi TV.